Eno ni rio maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. En gamorna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Kawuono adwa ni mondo mi atudra kod daktari wa entiere chuny boma ma Kisumo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en nyakanye. Olonye weche mage kaeto wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari? Kamano ani luonga ni Winnie Alando. Anyalego ng'iya to alonye weche mek nutrition, chiemo makare ne oganda te. Machiegni Dr. Winnie kenda mor mar bedo kodi kawuono e chenro mar penj laktar. Ok inyiswa ni kawuono idwani watwage weche mage kana topic midwani wawuoye. Kawuono awadwani watwage gimoro miluongo ni nurturing care. Nurturing care en rito nyithindo e yo makare mondo gibed gi mise motegno. Mondo nyithindo oyud kaka nya survive, thriving, gichope full potential. Mano mino ni ka wabedo gi nyithindo, twatimo gik ma watimoga ma kawaida, wadwaro ni nyithindo ochop higni 5 kapok giwito ngimagi, mano gi survive. To ok warang mana mano kende, wadwani warang ni kata ka otergi e skul kata ka gichako somo, gibed nyithindo manyalo chopo kuma bor. Kata ka giyudo tich, ka gibedo joma dongo, gibed joma nyalo timo tich e yo makare, kata ka gitimo ohala, kata ka gitimo gik ma gimako gi lwetgi, gibed joma nyalo timo gik moko ma yud ngima maber e ndalo mabiro. Erokamano ahinya Dr. Winnie, amor mokalo mar bedo kodi e penj laktar odiechieng' ma kawuono. Iwacho kacha ni onego bed ni rito nyithindo e yo makare mondo mi giti kata gibed kod mise madwarore. Ere gimomiyo mise ni en gima wanyalo keto ni gima ino kata ma important kuom ji duto te nikech ng'ama ng'ongo chako mana gi bet nyathi. Foundation mise. Nikech onego bed ni nyithiwa bedo gi mise makare nikech gik moko tema watime ngimawa kata ngima nyithindo lure gi milongo ni brain development, obwongo kaka dongo, nikech obwongo e gima muhimu e ngima dhano ma control kaka dhano en. Koro nyathi onego bed ni kamiyo omako ogamo remo nyaka ka nyathi ochopo higni 3, onego bed ni nyathino obwongo ne osedongo atamalo 80. Kasto atamalo 20 en from higni 4 nyaka higni 8. Koro atamalo 80 ni miyo nyathi ko bongo ne by 3 years osedongo, obongo ne osedongo atamalo 80, konyo nyathi mondo onego bed ni timo gik moko monego bed ni nyathi ma nigi ngima makare onego bed ni timo. Mano nyathi manyalo wuoyo gi ji, mano nyathi mokoluoro okoluoro joma onya tugogo. Mano nyathi makata kimiye problem, shida moro matin, onya neno kako tatua. Mano nyathi ma wiye sharp, manya timo gimoro amora e yo makare. Mano nyathi manya puonjre piyo piyo, kimiye gimoro kata kichako ng'ise rangi mopogre chako ng'ise nyinge gik moko manitie ot, onyalo mako piyo e yo makare. Koro konyo nyithindo mondo obed nyathi ma kata kotere skul onyalo somo maber, okonya bedo gi chandruok e yo ma somo. Mama nyiso wani nitiere gik ma kaka jonyuol onego bed ni ing'iyo ni nyathi kosechopo dweche 8, nyathi kosechopo higa 1, nyathi kosechopo higni 2, higni 3, nitiere gik monego bed notimo. Samoro kapok wadonjo matut e weche mag pidho nyithindo gi e yo makare mondo mi gibed gi mise kata foundation makare. Wadwa ng'iyo ni kuom higa 1 en ang'o monego bed ni nyathi morite e yo makare kata mantiere kod mise makare onego bed ni timo. Kata wadhi higni 2, wachikre higni 4 kod higni 5. Koro mokwongo nitie gik moko 3 mamiyo bongo nyathi donge e yo makare. Tugo, wuoyo gi nyathi, gimiyo nyathi chiemo makare. Koro ka nyathi ni ochopo higa 1, ma nyathi monego bed ni osechako wuoyo matin. To nyathi ok bi chako wuoyo ka jomodak kode gi joma rite ok wuo kode. Kata ka otimo gik motimo ga, kata otimo mago gik monego bed ni kotimo kamano, ibe kaka ng'ama rito nyathi onego bed ni nuoyo. Mano miyo nyathi bedo gi hamu ma ng'e wuoyo. Onego bed ni higa 1 nyathi ni en nyathi mosechako mako gik moko kowuotho. Iluongo ni developmental milestones. To gigi nitie kitabu ma clinic ma mama ma iwacho ni ka nyathi ochopo higa 1 onego bed ni osetimo magi. Koro onego bed ni mine kata joma rito nyithindo orang gigi. Nyathi onego bed ni omako gik moko, onego bed ni nyathi ni bet e yo maber, onego bed ni nyathi ni osechako ng'eyo wuoyo,
onego bed ni nyathini kata king'ise idwa siemone gimoro ing'ise ni ma iluongo kama onyalo temo wacho gigi gi dhoge. Picha moro ka Dr. Alando kang'eyo kinyalo nene maber, waneno kacha preconception, prenatal, birth, infancy, odhi nyaka kar adolescence. Moriwo thwa kodwa mana matin ka kata obong'iyo gigo manyalo miyo circle ni bedo makare kamoting'o family, community, anyuola, service, policies kod weche makamago. Mulnwa ka matin, daktari. Koro ka miyo ogamo remo miyo pek, nitie gik monego bed notimo. Mokwongo onego bed ni ochako clinic chon mondo nitie omiye gik monego bed ni miye clinic. Yedhe ma mede remo, yedhe ma konyo obwongo nyathi odonge yo makare, yedhe ma miye mondo kik oyud malaria. Kasto onego bed ni mama ni betugo gi nyathi nikech ka ich en dweche 4 months nyathini ei onyalo neno to onyalo winjo. Ema mi wacho ni mama mapek onego bed ni tugo gi nyathi. Nyathi koguoche yi onego bed ni mulo tiende ni o communicate kodi to kimulo yi koguocho to i respond tiende ni i communicate gi nyathi. Kasto onego bed ni mama ni be wer ne nyathi, onego bed ni nyaka keto ne thumbe gi volume mapiny mondo winj. Onego bed ni mama ni be somo ne nyathi book ka opek. Nyathi winjo, science wacho ni nyathi winjo ka en 4 months and above to nyalo neno. Kaso joma chuo be onego bed ni mulo mama to wuoyo gi nyathi mondo ka nyathi osenyuol ong'eyo sauti mar babagi to ong'eyo sauti mar mamagi. Kasto ka nyathi ni onyuol onego bed ni nikech ka nyathi onyuol nyathi ni neno. Iwacho ga jomoko wacho ga ni nyathi konyuol to nyathi ok nen. Nyathi neno lakini nitie distance monya neno gimoro konya neno mabor. Koro konyuol nyathini kata kikete piny konindo onego bed ni iloso inyakata loso ka usi moko man gi colors ma different tiloso tiketone embelene kama mondo ine ka wengene timre nade ka wengene sudo. Mano be onego bed ni timo mondo ing'e ka wenge nyathini tiyo e yo makare. Kaso onego bed ni iwuoyo gi nyathi kisenyuole irange ko okawo lwete to kete ilongo nango lembi kama ibe iketo i respond. Mani wacho ni communication. Kata koko nyal wuoyo to onego bed ni in iwuoyo kode nikech owinjo lakini nitie kaka be obo respond kodi. Kasto kamano ka nyathi ochopo dweche 4, 5, 6 kanyo magi nyithindo ma gidwa chako experiment nikech koro gibet to gimol nitie gik ma gichako experiment. Aibo yudo ka okawo gik moko to wito piny. Kowito gik moko piny okonego bed ni miye gik manyalo kethre. Obo chako go gik moko odwaro ni ogo mesa otima ng'o onego bed ni weye nikech mano iluongo ni mano kaka nyithindo tugo ma dweche 6 5 kanyo. Koro onego bed ni weye otuga kamano. Koro wanyiso ga joma rito nyithindo gi joma mine ni nyiewo sende mek mabati gi mondo go nikech nyathino odwa neno ni kalwaro san ni piny kata kalwaro kikombe piny ogolo sauti mane. To kogolo sauti no from mesa nyaka piny kuma lware no distance no en barom nade. Koro ing'e ni mano gipuonjre to environment no. Kasi wacho ni kata kam joma mine kata joma rito nyithindo nitie ot kata kiluoko sende to nyathi obiro buti onego bed ni ikawo chance no ikawo time no mondo itug kode. Onya mulo sabun onya mulo pi mana matin ok ni koro mulo moro ma miyo bedo matuo cha. Inya tugo gi ilongo nango eno ka iluoko lewni to nitie buoyo inya tugo gi buoyo inya tugo gi buoyo kata seche moko nyithindo moko ma ka mine gi owuok odhi tich to giywak ahinya nikech gikia ka min gi owuok to min gi nya duogo. Koro inya chako tugo moro miluongo ni pikabuni. Ikawo kata leso tiumrigo kasto seche moko iketo leso piny iumri iketo leso piny. Mano tero message obongo nyathi ni kata ka mama wa olal sani lakini obo duogo oko bidhi to dhi kabisa. Koro mago tugo monego bed ni wabet go gi nyithindo kasto wuoyo kodgi ahinya. Tinyiso ni kapok nyathi ochopo higa 1
okonego bed ni wakete e gik mineno kaka TV gi kata simu nikech mago miyo nyithindo ok nya weyo makare nikech kiweye gi TV okobi elewa seche moko gik ma TV wacho koro nego bed ni jonyuol gi joma bet gi nyithindo gi joma nitie family kuma nyathi matis nitie wuoyo gi nyathi gombaka gi nyathi kata ka pod ok onyal wuoyo e yo makare to wuoyo kode mano konyo mondo losne your speech mare. Kasto nyathi kochopo higni 2 onego bed ni koro ichako puonje gik manitie ot. Ing'ise ni ma iluongo ni mesa, ma iluongo ni kom, ma iluongo ni sufuria mondo koro ong'e gik manitie e alworane. Kasto be onego bed ni ipuonje gik moko kaka colors. Ong'e ni mae nang'o mae kala mane. Kasto be onego bed ni ipuonje nyinge, ong'e luongo nyinge. Ok ni kolal to oluongre ni ani luonga ni baba, iluonga ni mama, iluonga ni junior. Onego bed ni bo ong'eyo nyaka nying min gi, ong'e nying wuon gi. Maka nyathi dhie e PP2 PP1 mano nursery. Onego bed ni nyathi ni ong'eyo gik mathoth. Nikech jonyuol nyathi gi joma odak gi nyithindo ema onego bed jopuonje mokwongo ne nyathi. Nyathi ok onego chak school ma en nursery ka kia gimoro amora. Onego bed ni wapuonje. Kasto onego bed ni be waweyo nyithindo dhi tugo oko gi jowetegi. Mano konye gi miluongo ni social skills mondo ong'e bet gi ji e alworane. Nikech kok watimo kamano ka nyathini obedo ng'ama duong' bo obobedo gi pek mar loso osiep kata pek ma wuoyo gi ji. Kasto nyathi machal kama onego bed ni kata ka nyithindo ogore oko gimoro timre onego bed ni iore mondo gidhi iduoke ok ni ka gimoro timre oko kata ka nyathi moro goye to kobire ot ti ipande kik ipande wawe odog mondo ng'e gimiluongo ni problem solving. Ka ji ochwanyre ginyalo loso wach nade. Koro mago environment monego bed ni wakonyo nyithindo mondo opuonjre gik mang'eny. Lakini kata kotimo kamano onego bed ni environment no bedo alwora ma safe mondo gimoro amora kik nyathi kata kwa loso ne gik tugo e ot onego bed ni gik tugo go gin gik ma ok nya hinyo nyathi. Ka wamiyo oweyo nyathi dhi tugo oko onego bed ni alwora no onge joma nya hinyo nyithindo mondo oumgi mondo gimoro amora kik timre neki. Ileronwa maber mokalo kendo aduoko erokamano mang'eny. Nyakwara Mugiajwang' winjo weche kata puonj mag Dr. Alando wang'iyo kaka wanyalo rito kata kaka onego bed ni pidho nyithindo e yo makare. Nyathi kapok ochopo higa achiel weketo nyathi TV gi simu. Ibro rocho kaka nyathini donge yore mopogore opogore. Kako tugo kik ibed ng'at ma lwete yot masik pado nyathi magi matin tise pado nyathi we mondo mi opuonjre mondo mi o explore mondo mi ong'e kaka onyalo dongore. Yienwa wakaw yueyo bang' thuolo machuok mokalo waduogo mondo mi wadhi nyime omiyo kik idhi mabor Nyakwara Mugiajwang' kik isud kata matin. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40 iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 0722 63 83 83. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyakalo. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Wamoda nyisi adier. Parinit marini onge hawi. Okinyal wey ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao dongi. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni. Mama ilike
Polis ti mango. Ka yiem ta chaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong ba. Jensia jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibra tima wa. Kicho. Waluong ne polis. Yes, Yuri. Stop it. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach. Sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mugi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Lando. Wang'iyo kacha kaka onego beni warito wapidho nyithindo e yo makare mondo mi kata ka chieng' moro gisedongo to gibed jogo manyalo dak ngima kaka owinjore. Tiende niya, wadwa ni mondo mi gi survive ochop higni 5 kapok owito ngimane. To kopogore kod surviving no, seche modhi e skul onego beni obwongo ne osedongo kendo osetegno maber, manitiere 1 2 3 monego beni omako. To ino wuona kaka janyuol, kare tijni ok chak mana seche mosenyuol nyathi. Tijni chako seche ma ikori ne mako ich, seche ma imako ich iwinjo ni nitiere gigo monego beni timo, kae to kosenyuol nyathino ni tip bende nitiere gigo monego beni timo. Machiegni kendo daktari, wadwa ni mondo miwang'e ane gigo ma samoro nyalo rocho dongo mar nyathi e yo makare, gigo manyalo hinda kata gigo ma wanyalo ni nyalo threaten dongo mar nyathi e yo makare. Erokamano. Nitie gik mang'eny manyalo rocho dongo mek nyathi e yo makare, kaka seche moko ka joma rito nyathi seche moko gin gi stress kata maybe tuo mar obwongo. Mano nyalo miyo ok gimi nyathini rit e yo makare, to ok gitim gik monego bedni gitimo kaka jorit nyithindo. Mar ariyo en ka jorit nyithindo onge ilongo nango onge knowledge monego bed kaka onego bed ni girito nyithindo gi, mano be nyalo miyo nyalo hinda development ma nyathi, nikech ka gionge information onge kaka ginyalo ng'eyo gima onego bed ni gitimo e yo makare gi seche mage. Ewamiyo wadhi oko ir oganda mondo wapuonj gik machal kamagi. Kaso nitie tuoche be nyalo rocho dongo mek nyathi. Seche moko mama atuo seche ma en gi ich, kata nyathini nitie aluora ma seche moko chido makelo tuoche mopogore opogore. Mano be nyalo miyo nyathi ok dongo e yo makare. Kasto wan gi dhier. Ka family no onge nyalo e yo makare, kata maybe seche moko bi e hospital tero mama e clinic, nyiewo chiemo monego bed ni mama chamo kata ma nyathi chamo e yo makare, nyalo bedo mapek. Koro magi nikech awacho ni chiemo be miyo obwongo dongo e yo makare. Koro ka nitie dhier to nitie koso e odni, bo miyo nyathi ok dongo e yo makare, bo hinda development ma nyathi nikech gik ma awachoko. Erokamano. Magin gik mang'eny mokalo manyalo miyo nyathi ok dongo e yo makare. Jogo marito nyathi kata jogo manyalo dongi nyathi seche mang'eny ka min gi kata wuon gi samoro dhi manyo. Ok ang'eyo daktari kaka ng'ato nyalo fwenyo ni nyaka bedi ni ng'at makonyo na kata marito na nyathini nitiere kod tuoche kata chandruok mag obwongo, weche mag mental illness, ma ng'ato nyalo fwenyo nang'o, nikech ng'ato ok bibira to nyisi ni antiere kod tuo mar paro kata mental illness. Magi seche moko ka ng'ani ibet go kaka ineno ka o relate gi nyathi kata o relate gi jomoko, nitie gik minyalo rango ka ng'ama ilongo na ng'ama janyuol. For example, ka nyathi otimo makosa, nitie kaka onego bed ni iwuoyo gi nyathi. Tinde wawacho ni ok waluonge ni punishment, waluonge ni positive discipline. Nyathi kokoso ber king'iso nyathino gimotimo, kata kichwade ing'ise na chwadi because itimo ma gimae. Lakini kendo ng'ama koro odwa go nyathi, odwa ilongo nango, odwa keto duonde mamalo ne nyathi, mano seche moko either ng'ani nigi stress ama nitie gima chande. Koro onego bed ni kata ka in gi jarit nyathi mindiko e odi, onego bed ni rango kako relate gi nyathi mondo ing'e ka ober ne nyathi ni, nikech seche moko ibodhi manyo tiwaye ot koso ok ober ne nyathi ni. And then ber kineno gik makamano, ber kiwuoyo gi ng'ani, but kineno ka seche moko okinyal, onego bed ka nitiere hospital mondo timne assessment mondo ing'e gima chande. Kaso nitie jomoko ma be nigi moods, 1 minute omor, seche moko ok omor. Koro ing'e ni apart from iwacho ga ni joma mine ema niga gi mood swing, but nitie mood swings moko ma 1 minute omor, the next time ok omor. Mano be nyalo bet ni ng'ato nigi gik moko machando pache, ama en gi ilongo nango
a type ma mental illness. Koro onego bed ni ng'ama ondiko jarit nyathi be bedo ng'ama ni kanyo, ng'ama nyalo observe gima timre kin jarit nyathi gi nyathine ma omiyo ng'ano mondo oritne no. Okang'eyo ma be timre ne mine. Nitie mine moko okang'eyo kaka gima duong' miwacho Dr. Alando ni kaka jonyuol nyaki assess ng'at ma iweyo godo nyathi, nyaki timne nonro makende, nyaki some mipime to o relate nango gi nyathi, otudore gi nyathi nango, omiyo nyathi chiemo, nyathi ok ochiemo yo makare, otimo nango mabro konyi mondo mi iwach ni ma en ng'at manyalo rito nyathi mondo mi nyathi odongi, kik iwe nyathi ni tek ni nyathi odongi ng'ato, o nyaka bede ni en jago no manyalo konye. Kapok adonjo nitiere kidieny madwani wadonje Dr. Winnie mar weche mag the clinic, weche mag chanjo, weche mag immunization, weche mag nyithindo mantiere kod disabilities, kata mantiere kod ng'ol kata rochruok mopogore opogore, adwani wamul mano. To kawie nus dakika kende mondo mipimnwa ni kapo nono ni jago no marito nyathi ntiere kod mood swings mopogore opogore. Ere kaka manyalo affect nyathi, daktari? Mano nyalo affect nyathi nikech one, nyathi kigone koko, nitie nyithindo moko makigone gi koko imiyo ng'wony. Koro kata ka next time en gi shida moro kunyal biro iri mondo owach, nikech koro iwacho ni aluora no en hostile, onge osiep e kindi gi nyathino. Koro kata ka gimoro time kamoro, kata ka en gi shida kamoro, ok onya bedo thuolo mondo owachni. Kasto mar ariyo, nyathi bo bedo mabor kodi nikech kaka itimre kodi. To kobedo mabor kodi, seche moko kata chiemo manya bedo matek nikech kimiye to kuno osiep, onge osiep e kindi gi nyathi, seche moko nyalo tamre chiemo. Ama kichwade ga, seche monego bed ni chiemo, onyalo tamre chiemo. To koko yudo chiemo makare, mano be shida. Kasto seche moko nyathini nya dongo mobed ng'ama duong' ma gik mano timne kotin affect kako o relate gi ji. Kata ka simo kene tich en ng'ama duong', to seche moko jatende ochako gone koko, oweya tich. Onyalo kata we tich, kata simo kodonje iluongo nango osiep gi ng'ato, to gik ma kamago timre ne iluongo ni trauma, miye oparo kaka nodongo, to mano nya affect kako odongo, kako o en ng'ama duong', kako relate gi ji, kata kar tich, kata ka en go osiepene moko. Magi ba daktari temo nyiso waka yo machuok ni nyithindo gi thothne ok gitim gik ma wawacho ne gini gitim, kata bed ni gitindo to thothne gibro timo gik ma watimo, gibro ng'iyo to gidwa ni gitim mano. Ing'iyo gi mor e wi nyathi, nyathi bro dongo kogeo ni morno e kaka onego bed ni ji wuoyo mok apar ka en gima kare mana kaka daktari wacho no. Daktari wadwa ni mondo wakaw kidieny ka kidieny, wachak kod ngima makare, good health, wachak kod clinic, kata wadhi weche mag chanjo, kwa wuok kanyo wadhi ane kaka nyithindo mantiere kod ng'ol mopogore opogore bende nyalo dongo e yo makare. Koro wan gi kidienje abich mek nurturing care, kaso bang'e tabo wuoyo e wi nyithindo man gi ng'ol. Wan gi gimiluongo ni adequate, ilongo ni good health. Good health tiende ni mama ka yath onego bed ni dhi e clinic. Nitie gik monego bed ni timo ne clinic, to onego bed ni sani onego bed ni gidhi e clinic diboro. Tiende ni ko maka ich ni kapok wige 12 okalo, onego bed ni osechako clinic mondo yud gik moko te mimiye clinic. Oyud IFAS ma medo remo del gi folic acid mantie iye kanyo mamiyo bwongo nyathi dongo e yo makare. Oyud yath makinga malaria, oyud net, oyud chanjo mar tetanus. Kasto be onego bed ni ipimo nyathi iye, ineno kaka nyathi onindo, ipenje kaka nyathi tugoga, mago gik monego bed ni ipenje kodhi e clinic. Kasto mama di onego bed ni be iike mondo onyuol e osiptal. Kik onyuol e ot, onyuol e osiptal, kata kik onyuol ka nyamrerwa. Kasto nyathini kosenyuol onego bed ni itere e clinic nyaka higni 5. Jowa ok ter nyithigi e clinic nyaka higni 5. Kochopo higa 1, higa 2 to giweyo tero nyithindo e clinic. Nyathini onego bed ni yudo chanjo te, nyathini onego bed ni yudo gimiluongo ni vitamin A supplementation, mano konyo mondo wang' nyathi odonge yo makare, kasto be konyo mondo mitekre mek dende obed motegno. Nyathi onego bed ni miyo yadh njofni mondo ocham kochopo higa 1 nyaka higni 5. Nyathi onego bed ni ipimo kilo gi borne mondo ong'e ni nyathini dongo nango, to borne be dongo nango. Nikech bor nyathi gi higa nyathi onego bed nitie kaka nitie e kitabu ma clinic. Koro buk clinic no onego bed ni mama be kano nyaka nyathini chop higa 18. Kasto bo miyo nyathini. Kono be wawito gigo. Kasto mano good health.
Kasto kwa the adequate nutrition, mama nego beni chiemo maber ka omako ich, kata kapok omako ich, kasto komako ich nego beni chiemo yo makare mondo nyuol nyathi manigi kilo moromo. Mano 2.5 kgs, mano normal weight ma nyathi monyuol. Nikech ka en tin kanyo, mano nyathi men underweight, to mano nyathi no ok bi dongo yo makare, obo bedo gi complications moko. Kasto ka nyathi nyuol, onego beni kete thuno saa achiel, ka saa achiel poko kalo. Kasto nyathi onego beni dhodho dweche auchiel mokwongo kapok omiye gimoro amora, kasto koro kichako miye chiemo dweche auchiel ka odongo kamano. To onego beni from dweche auchiel nitie kaka miye chiemo michame ot. Ok owachi ni onego beni nyiew chiemo moko mimiyo nyathi. Muchame ot ni emiloso inywaso maber mondo nyathi maonge lake ni ocham e yo makare kodongo. Kamano. Kochopo higa achiel onego beni kori puonje chiemo kende, lakini chiemo kode e mesa achiel kaka familia mondo ng'e ni obe en ei family ni, oken jaoko. Kasto kwa bie safety and security, nyathi onego bed ni bedo registered, nyathi nyaka yud birth certificate, mano ratiro ma nyathi. Kasto nyathi onego bed ni nitie alwora ma i protected, obedo protected. Gimoro amora kik timrene. Ka odhi tugo oko, onego bed ni alwora no en safe ne nyathi. Kasto wan gi gimiluongo ni opportunities for early learning. Onego bed ni wamiyo nyithindo thuolo mondo gipuonjre. To wapuonjo gi wabe kaka jorit nyithindo kata jonyuol. Nikech nitie ko puonjo nyithindo timbe maricho, magi gik ma gibodongo ka ging'eyo. Ko puonjo gi yore mabeyo, be gibodongo ka ging'eyo. Koro nyiso ni wan e jopuonj mokwongo, jorit nyithindo kata jonyuol. Wan e jopuonj mokwongo mek nyithindo gi. Koro onego bed ni wamiyo gi chance mondo gipuonjre e alwora ma wadake. Kasto mogik, wan gi gimiluongo ni responsive caregiving. Ng'ata marito nyathi kata janyuol onego bed ni in ng'ama nigi gik moko ariyo. Moro iluongo ni sensitivity. In ng'ama nigi ilongo nang'o? In gi akili matut. Ni ka gini otimre ne nyathi, onego bed ni inya monitor gimiluongo ni cues mek nyathi. Nyathi koywak, ang'o miyo ywak? Onya bed no ywak ang'o motime. Nyathi ni kotimre kama, chale ni gimoro rach. Nyathi ko maybe otugo ga pile lakini kawuono chiyo to kodwa tugo, bokodwa wuoyo gi ji, chale nitie gima timo nyathini. Kasto kiseng'eyo gima chal kamano, onego bed ni irespond, titemo rango ni ang'o matimo nyathina ni kawuono. Ang'o miyo kawuono ywak ahinya. Ang'o miyo kawuono kodwa tugo gi jowetene. Ang'o miyo kawuono okodwa chiemo. Koro onego bed ni jorit nyithindo gin joma nyalo rango kaka nyathi en, to gin joma nigi iluongo nang paro matut kako onego bed ni nyathi dongo. To ka nitie gima rach gi nyathi to onego bed ni ing'eyo sechego, ok ni irito iwe awe ni dongo kodwa ga chiemo koro kik wamiye chiemo. Ok irang kata ni ang'o miyo kawuono ok ochiem. Kasto kwa dhie koro weche mek nyithindo manigi disability. Kapok adhi disability daktari. Nyithindo kapok adhi disability daktari, kamoro kanyo ni mulo ni kaber, to onego bed ni nyathi ikete thuno ka saa achiel pok orumo. Nikech ang'o pimnwa ka matina nono, gimomiyo ka saa achiel pok orumo, to kapo nono ni saa achiel orumo, ang'o madhi timore ne nyathini ma ang' noroch dongo ne kata bet ne maber. Koro kama monyuol, awacho ni nyathi onego kete thuno ka saa achiel pok oromo. Mano mokwongo miyo osiep kind mama gi nyathi bedo motegno, mano mokwongo. Mar ariyo, nyathi konyuol onego bed ni ikete ei mama kama. Kasti weye omol omanyo thuno kende. Mano warango gik moko ariyo osiptal. Reflex miluongo ni rooting reflex. Be nyathini nyalo manyo thuno moyud. Emomiyo konyuol gi okwaywe lwet nyathi, kuonde gi okwaywe. Nikech amniotic fluid nigi arufu machal gi ma thuno, chak ma thuno. Koro mano bo kokwaywe kuonde gi, mano bo miyo nyathi luwo mayud kuma thuno nitie. Kasto koseketo thuno e dhoge, mano tire nyathini koro nyalo mako thuno. Koseketo thuno e dhoge, wadwa neno ko onyalo dhodho thuno ni. Mano warango gimiluongo ni suckling reflex. Nitie nyithindo ma koko kete thuno to idhi kode ot, to kikete thuno tiyudo ka nyathini ok nya mako thuno. Tiende ni seche mane nyathini inyuolo, nitie gima notimre makoro nerves mek lembe kuonde gi ok nyal mako thuno.
to mano nyaka bed nyathini onego bed ni tero koro e physiotherapy mondo ruak kuondegi mondo nyal mako thuno. Koro mago nyamiyo nyathi kik dhodh. Kokwa rango gini e sibtal konyuole, nyamiyo nyathini kik dhodh. Ting'e maber ni nyathi kokoyudo cha thuno ma mama ok bi miye odongo e yo makare. Onyalo bedo gi tuoche mang'eny, to tuoche gi kosebetgo nyalo miye ok odongo e yo makare, to nyalo kelo thirno, to thirno kobet mano thirno kobet hinyoga obwongo ma nyathi. Koro emomiyo nyaka nyathini ket e saa achiel kapok mama, ka saa achiel pok orumo konyuol nyathi. Kasto be bomiyo chak mama wuog piyo. Lakini kokwa keto nyathi saa achiel, chak nya wuok maybe bang ndalo adek. To ndalo adek nyathini bo bet kama dhano. Ibo yudo ka koro imiye pi, kata pi gi glucose, kata pi man gi skari, nikech koro onge gimonya madho, nikech koro chak ok owuok. Mano be miyo tekruok mek del nyathi ok dong e yo makare. Wantiere ga kod chak moro makwongo wuok e thuno daktari. Chak makwongo ga wuok ma mulna chagni mana matino no to wuok e seche mage to kosenyuol nyathi kod ber chagno kuom ngima nyathi. Chak makwongo wuok iluongo ga ni colostrum. Colostrum en kala ma yellow. To colostrum ni ineno kijiko ma wachiemo gago en mana oranya romo kijiko no oten kamano, lakini kata kotem kamano en gi muhimu mang'eny. Chagni miyo tekre mek del nyathi dongo, iluongo ni immune system. Mar ariyo en kaka chanjo mokwongo ma nyathi chagni. Mar adek okonyo nyathi kanie imama nitie kano chiemo ga to nokodhiga oko. Koro iluongo ni oclear iluongo nango oko mokwongo ma nyathi, the digestive system. Omiyo ka nyathi odhoth chak mokwongo no to kodhi oko to golo oko marateng', iluongo ni meconium. Koro chagno clear digestive system ma nyathi to golo oko marateng' no. Mane muhimu ma chagno. To chagno nya wuok bora ni kata ka chak maybe o delay wuok kata ndalo ariyo ndalo adek but obo wuok. En mani koro nyathini onego bed ni wang'iyo ka onyalo mako thuno yo makare kapok mama odhi e ot. Nyaka kamwagi keno nyakwara Mugiajwang' ageno ni puonjori kendi neno weche mabeyo, weche maler mokali kelo nako Dr. Winnie mabende wang'iyo kaka inyalo pidh nyathi e yo makare. Iwinjo ni lwet nyathi ok luok seche ma onyuole no nikech pi mane ich cha antiere nyaka e lwete ka koro nyalo miyo omanyo kama thuno nitiere mondo miyo chak survive, nikech e piny ni nyaka imany kaka survive teka no senyuoli. Wakawiyo ka waduogo to wadhi nyime, kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e TSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Wamoda nyisi adier, parinit mari ni onge hawi.
an object believed to be a bullet was removed. Jago manyo obila ochielo gi magina e boma ma Nairobi pod kedo ne ngimane ka obila ariyo ma itudo gi monj mare to chunge tich. My livelihood is gone. I have kids who look after me. How can I feel safe? Anaskari ako hapo nje akunisaidia. Stand Kenyatta oyango ni ji 16 ne oter kanyo bang' yudo hinyruok e ng'anyo ka e chuny boma to johala bende pod kwano lal mar ng'anyo manyoro. We now have a figure which we would like members to formally engage on, and the figure is 415 billion. Gikone to komiti mar thek ochopo e winjruok mar miyo counties bilion 415 e hik omenda mar 2025 nyaka 2026. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Dr. Winnie Alando wantiere gode studio watudore kode ka entiere studio wa Makisumo kendo pimonwa yore mag pogore monego beni warito godo nyithinde yo makare. En puonj makende, puonj maler mokalo. Kapok wadhi matuta ahinya adwa ni mondo mi aparni ni nyathi en nyathi, nyithindo duto te onego beni rito e yo makare. Samoro bende nyathi nyalo bedo kod ng'ol mopogore. Kanya madwa ni mondo mi wadonje kaka onyalo bedo nurtured kata kaka inyalo rite mondo mi en bende o reach full potential monego beni ochope kaka nyithindo mamoko maonge akweda kata matin. Daktari kanye mawantie. Erokamano. Koro nyithindo manigi ng'ol mopogore onge pogruok gi nyathi maonge ng'ol kako onego beni ritogi. Ken chiemo imiyogi amiya chiemo machal gi ng'ama nyathi maonge ng'ol. Lakini nitie nyithindo gi man ga gi cerebral palsy, chiemo gi bedo ga matek. Koro chiemgi to nyaki reg. Koro kaka gichiemo opogre gi nyathi maonge ng'ol. Lakini ko wacho ni itugo gi nyathi, kata nyathi man gi ng'ol no onego tugo kode. Nyathi man gi ng'ol no onego wuo kode. Kasto kata school ok onego beni wawayo ni okwater nyithindo gi e skunde. Nikech wan gi skunde kata sani wan gi public schools manigi gimilongo ni special unit. Special unit tende ni nyithindo man gi ng'ol inyal tere school gisoma e school ma nyithindo moko ginitie lakini gin jopuonje mopuonj manigi lony mapuonjogi. Koro kikwa wach ni nyithindo manigi ng'ol kikwa watero gi school chon nikech gin gi ng'ol mni wapando gi e ute. Onego beni watero gi e school nikech nitie skunde manigi units go e school gi jopuonje molony mondo puonjgi. Kasto be onego bedni ka en chanjo nyathini be onego bedni miya chanjo. Kikwa bed gi ataparo ne gima chandowa en stigma. Kikwa we nyathini gi ng'ol to seche moko wadgi moro nitie ot ka onge gi ng'ol lakini gidwa romre. Kikwa rit moro ni e yo makare to moro ni kwa rit e yo makare. Warit gerite e yo machal kodgi. Kaso kara nyathino onego bedi iketo oko mondo tugi jowetene. Okonyiso ni kan gi ng'ol to konego bedni otugo gi nyithindo moko. Kata ko beta kanyo to nyithindo moko go tugo onego bedni onena kaka nyithindo go tugo nikech kipande ot to obo beto nyathi ma ena nyathi mokuyo, nyathi mani kende to mano ok ber. Koro onego bedni watenga nyithindo manigi ng'ol kuom nyithindo maonge ng'ol. Onego bedni wapiro gi apira kamoro achiel. Wantiere kod picha moro ka Dr. Winnie madwari mondo mwang'iane mar nyithindo mantiere bo higni 5 mantiere kod ng'ol mopogore mana kaka ilero nwacha ni onego beni rito gi kaka irito nyithindo mamoko ka en chiemo ka en tugo kode ka en training kod weche makamago. Mulina mana matin gi mane diher mondo mwapuonjre kod picha ma wantiere godo e screen wane. Picha mantie screen no nitie gima dwa kelo manitie bug clinic mek mine. Iluongo ni milestones Koro book clinic no nigi gimoro amora monego bedni mine kata joma nigi nyithindo rango. Nitie kuma ndik ni nyathini kochopo wige machal kama onego bedni nyathini nyalo buonjo. Nyathini kochopo dwe achiel onego bedni ng'ute. Ng'eni kiting'o nyathi kama kapod gi fis ng'utgi dangniga kage madwa lwar. Koro kochopo dwe achiel onego bedni ng'ute no otegni ok dangni. Koro onego bedni ng'ama rito nyathi onego bedni rango. Tiyudo ka joma mine seche moko kata joma nigi nyithindo kata wuone ok girang gik machal kamago. To kobiro osiptal obiro ka nyathini seche moko ng'ute en dweche 8 to ng'ute pod dangni.
Koro onego bed ni ka nyathi machal kamano oyud kata kobiro e osiptal onego bed ni chako ruaye. To ruecho ok kawga wik achiel kende kata dwe achiel kata dwe 2. Onego bed ni ibiro e clinic mar ruecho no iluongo ni occupational therapy. Nyaka daktari nyisi ni koro ma oromo. Lakini gima mine watimo gi wuone watimo mokare obire ruecho no kata dweche 3 kasto weyo. Mano ok nyal konyo nyathi. Koro wadwa nyiso joma nigi nyithindo ni kan tie bugono gik mondik ni milestones ko wacho ni dwe 5-6 nyathi onego bed ni bet. Tineno ka nyathi ni ok bet e dweche mowach mondike buk clinic no onego bed ni idhi e osiptal mondo ong'e gima rach gi nyathi. To ka ok obed ni kech en ng'ol moro chako bete to onego bed ni kong'isi ni mondo rwa nyathini to ibira e clinic nyaka nyathini bede yo makare. Nikech kwa chako ruecho chon to watimo mo onya konyo nyathi mondo wa reverse gima timre. Nikech seche moko gigi wuok nikech seche moko ka mama ne nyuol amuoch no kae muda mang'eny kaso seche moko bongo nyathi e yo mar uzazi no nodire. Kodire to nitie nerves moko mano bedo interfered makonyo maybe movement mek lwedo tielo kata gibet. Koro mano nyamiyo nyathi bed gi ng'ol machal kamano. Lakini nitie ng'ol moko ma reversible kotimo occupational therapy. Koro joma mine gi joma wuone man gi nyithindo onego bed ni warango gigo e book clinic mondo ine ni ka nyathi chopo dweche 5 onego bed ni otimo nang'o. Botimo kochopo higa 1 ang'o monego bed ni otimo. Botimo mano kochopo higa 2. Koro onego bed ni warango gigo mondo wabed joma nyalo rango identify shida go chon mondo kony nyithindo gi chon mondo ng'ol kik dhi kik timre kik keth nyathini kabisa. Mapa ni gima bende imedo siro ka Dr. Winnie en ni kata be ni senyuolo nyathi kata be ni se dhi clinic mitimo magi duto te to nyaki ne ni chiegni gi hospital kinde duto te mondo mi kapo nono ni chandruok nitiere tinyalo yud kaka inyalo konye chon kapok otegno kata kapok odhi alanda. Dr. Winnie dwani mondo mwadonje kidieny machielo wang'e ni kaka wanyalo chiwo support ne families kaachiel kod jogo marito nyithindo mondo mi nyithindo odong e yo makare. Kaka oganda, kaka community. Erokamano. Koro kaka wanya chiwo support mokwongo puonjo jorit nyithindo gi joma nigi nyithindo, joma mine gi joma wuone mondo ong'e kaka onego bed ni girito nyithindo. Mano wanya timo e yo mang'eny. Wanya timo chief baraza, wanya timo radio, wanya timo TV kumara mora mwayudo gi ka ji ochokre onego bed ni wapuonjo ji. Kasto mar 2 onego bed ni wakelo kidieny moko mag gik ma watemo sani, wakelo departments moko kaka children services mondo be nikech gin gi ujuzi gi rieko moro kaka onego bed ni nyithindo irito mondo be okony jowa ok jo migawo mar afya kende. Kasto jonyuol moko wachoga ni gik tugo mek nyithindo bechgi ni malo ahinya. Koro watemo puonjo joma nigi nyithindo mondo inyalo loso gir nyathi matugo kitiyo gi gik manitie ot. Kidwaro gik ma iluongo ni shaker, inyalo kawo ka chupa tiketo kite kata oganda kata oduma iye to wi kifuniko ni iloro kaso nitie kaka inyalo umo inyalo kata manyo gima kala ne ber ahinya tiumo go to nyathi nyalo tugo go. Ok ochuno nyaka inyiew gir tugo e duka. Inyalo loso ka lure gi gik manitie in go ot. Inyalo kawo usi iloso go doli, inyalo kawo lewni. Koro gik ma wan go alwora kata udi wanyalo loso nego nyithindo gik tugo. Ok ochuno ni mama nyaka nyiew kata baba nyaka nyiew. Koro emi wang'iso ji ni tugo nyathi kik wawach ni bei ne ni malo nikech wanyalo bedo gi options mopogore. Kasto be onego bed ni wakelo wuone onego bed ni wapuonjo chakre kama mayach. Onego bed ni obe wuoyo gi nyathi to tugo gi nyathi kama mayach ni. Kata ka nyathi onyuol onego bed ni nitie osiep be kinde gi nyathi nikech piro nyathi ok en mana mama kende, en ma baba to en mar anyuola. Ka nyathi odong' nitie ng'ama inyawego simoko dhi manyo ng'ama ikelo mondo rit nyathi be onego bed ni ipuonjo mondo kaka onego bed ni rito nyathini mondo ok itim ni an kabiro tatimo gima kare to nyathina kodong' gi ng'ato to ng'ani ok tim gima kare nikech in seche ma mama bet gi nyathi seche moko en muda matin lakini ng'ama oweyego
ni gi muda mang'eny. Kata ka nyathini nigi nyithindo moko ot madongo dongo to maybe en nyathi mathis, jogi bonego bed ni miyo puonj kaka onego bed ni girito nyathini mondo kila ng'ato timo gima kare ne nyathi madongo ni. Kamano. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ok en ga tija miyo kende emomiyo joma chwo miyo ga paternity leave mondo mi dhi dala seche mo mi paternity leave mondo mi kony miyo ni seche mo konyore ni nitie gik mang'eny minyalo timo mondo mi nyathini odonge yo makare kato kik wiil bende ni seche ma iloso ne nyathi gige tugo to nyaka ing'i security kata safety mar nyathi gik moko kaka oganda kinyume chupa mano mana ranyisi to wiye kanyo samoro nyalo loro kata gi super glue moro moko nyal yawo kata ok nyal yawre nikech bende wanyalo loso gige tugo ma no nyalo kelonwa masira kendo ipoko chako golo moro to keto kate ite kate ume kod weche makamago to daktari wacho kata ni tigi gigo mantiere machiegni kodi omiyo kik iwach ni nengo gi tek. Daktari dwani mondo miwang'ia ne gino kata okange ma migawo mar weche mag thieth osekao kata magisegoyo kotendore kod weche mag rito nyithindo e yo makare. Migawo ma afya osekao kang mang'eny mondo puonj ji e weche rito nyithindo. Sani nitie campaign moro ma wadwa chako timo milongo ni kuwa kocha bedo coach. Bedo kocha. Ineno ka joma tugo mpira gin nga gi coach, ng'ama puonjo gi, ng'ama tayo gi. Koro wadwaro ni oganda wamigi twakni mondo gibed coach e weche rito nyithindo. Koro nitie messages moko ma waloso, nitie posters, nitie message moko mabobete radio, nitie jomoko mabo bet gi tugo mopogre opogre moselos ma wadwaro ni ochopne oganda higani mondo kila ng'ato ng'e to watiyo gi dholuo, watiyo nyaka gi Kiswahili mondo kila ng'ato ng'e ni bedo kocha kata rito nyathi ok en gir mama kende, en gir anyuola, en gir baba, en gir community, en gir Kenya mzima. Kaso gima be migawo ma afya timo okelo migawo mopogre, okelo ilongo ni departments mopogre opogre. Nitie agriculture, nitie social protection, nitie children services, nitie kata local administration mondo gibed e campaign na kata jo kanisa mondo gibed e campaign ma bedo coach e weche rito nyithindo. To gini watimo mondo weche information kata message ni ochopne kila ng'ato kata ilongo nango kata mashinani kucho ochopne kila ng'ato mondo yud information ni. To wanyalo tiyo gik moko mang'eny kata tuke, wabotiyo gi tuke, wabotiyo gi radio, to messages go gin simple mondo kila ng'ato nya understand kata jomoko dhi school mondo wakony oganda wa e yo makare mondo nyithiwa odonge yo makare kata ka igni 20 ochopo to wan gi joma nyalo medo economy ma piny ka. Ilero nwa maber kenda bor bokalo gi chenro ni Dr. Winnie aduoko erokamano makende. En manani wacho gani parne gi uru kata gi ng'eyo gik mwawacho ka wawacho mang'eny mokuongo. Daktari wacho kacha ni seche mose maki nyathini ichako rite gi iye kanyo nikech gi ich ka emobongo ne chako dongo. Ng'ama miyo bende nyaka rite yo makare tineni nyako chieme yo maber mondo mi obed kod teko mar ting'o kachiel kod biro nyuolo nyathini yo makare. Seche mochiemo maber nyathini bende dhi yudo madini madwarore godo. Daktari wacho kacha ni clinic ne miyo maber ichako seche ma imako ich kikiriti ni kedweche 2 dweche 3 seche ma imako ich kwa kete yo machok daktari kowuok kanyo wawacho kacha bende ni nyathi konyuol ni tip to kanyo nitiere gik monego beni timo ne nyathi iketo nyathi e ich mondo mi omany thuno kende ilwet nyathi bende ok onego beni luoko kik wil kod clinic bende mar nyathi mondo mi oyud kaka onyalo konyore kopogore kod mano e saa achiel monyuol nyathini nyaka kete thuno mondo mi oyud madini duto te madwarore kachiel kod chak mokwongo cha ma bende tiyo kaka chanjo mokwongo kopogore kod mano daktari mane kendo midwa ni wiwa kik wil godo. Gima dwani wiwa kik wil go en kitabu mar clinic ma wamiyo ga mine cha. Kitabu no en mar mama to ben mar nyathi to en mar baba. Wang'iso joma nigi kitabu mar clinic no some uru bugno gik ma wacho gi te waketo e kitabu mar clinic no mondo kata ka idhi osiptal to seche moko ng'ato ng'ama hudumia wiyo wilgo in gi bugno nigi gik mang'eny ahinya ma wanyalo somo mondo wakony go nyithindo lakini pod wabo medo puonjo oganda. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi Dr. Winnie inyalo yudi kanye kod namba mar simu ka pono ni diher mondo mimiwa. Ani nyayuda atiyo Kisumu County
Kidwa yudri koda inya yuda namba ni 07 27 34 84 97. Inyalo nuoyo 07 27 34 84 97. Erokamano nya daktari wamor mokalo nyaka kendo odiechieng' machielo kwa luongi ibibi wago e mbaka e yore mopogore opogore mag ngima kaka wago mbaka kawuono ni. Erokamano. Mano en Dr. Winnie Lando kawuono nwang'io kaka inyalo pidh nyithindo kaka inyalo ritgi e yo makare. En puonj modhi matut ahinya tageno ni kaka nyakwara Muge Jwang yudo konyruok kendo puonjori. Ne daktari marwa waduoko ne erokamano makende ne director na Lindsay erokamano mathoth ne producer na Papecho Koth Nyameja erokamano ne jogo picha mawa wantiere kodgi e studio ka kachiel kod team maduong' mochung' ne weche mag taya kachiel kod duol maduong' moloyo ne Jahera mar chenro ni kiko beda mbaka magi gin chenro kata puonj mokadwa ni bedo godo mabor kata matin. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masane.